Muga kamata. Wachaka ne kodi kaka jakom mar Kudumo clan. Ini wuon winjo gima ji kiwacho, wacho ni jodongo nyo bedo piny kendo gigo mbaka. Weche nitie mose wachore mathoth. Samoro in bende isudo penjo ma iduoko moko be samoro nitie ma podi nyiso ni wabro medo lando kata ng'iyo mathoth. Nyiswa ne ni to ini wuon chenro ni dhi kodi machalo nade. Erokamano George Bati. Winjo kaka wadwa jeki owuoyo kendo wan kode e council mar jodongo mag Luo te. Adona wachi ni chaseka thuolo mara makende magoyo mos kuom tho mar jakom Amolo Kegonea. Amolo gima keny ringo digni. Ana wuon adwa ni miya dakika achiel mondo ing'e ni an ng'a, kech asebedo kabiro e studio ka to king'eyo ni ai family mar joka Jaramogi. An Muga Kamata, an jakom mar jodongo ma Kudumo clan, to nonro mara dana monyuolo minwa Nyaromola Biero. Omola Biero ema logo ma wuon Jaramogi Oginga Odinga luwo bang'e. Omola Biero nodaro Asakwa to dhi e piny mar Nyakach Kabodho kendo gi settle kamiluongo ni Kachan School. Koro nonro mara kinono maber to an kuoth joka Jaramogi kabisa nikech Omola Biero ema nalogo luwo bang'e. Kendo kata jakom kane pok otho to nong'eyo wat mane nitiere e kinda kode. Emomiyo nawacho ka jakom wawuotho godo kisiasa kendo wawuotho e pinje mang'eny mag Afrika kata mag Europa. To adona wachi ni an kaka Muga Kamata to tho jakom okawa gi buok kabisa, to nitiere weche moko manok madona rie kaka jakom mar jodongo. Awinjo ko wadwa jiki owacho ni tho machalo gi mar jaduong' Raila pok otimore machiegni oganda Luo, kech thogi ne winjo gi mandalo to Mbuya kendo wachak wawinjo gi ndalo Yugo Gango gi mamago. Tadona ket weche moko very straight ni jodong Luo kane tho mar babu wuok to gik moko no kodhi kare. Gima nyalo yiego ni will mar 72 hours ni to no kelo yot ni piny Kenya kata noganda Luo. To nitie ng'ikruok moko matin mano bedo madwani mondo aket very straight, kata ka chieng' moro koro dhi e Guinness Book of Record mar oganda Luo to nyaka waket very straight. Achiel, kane baba dhi thieth oko to report oduogo ni baba okadho gi piny India. Koro chik Luo ne dwaro ni kama ng'ikruok naneno kobete manyaka wayiere, kane osekel report ni baba onindo piny mar India, to ang'eyo ni report ni nokwongo chopo ni minode men Dr. Mama Ida Odinga gi family duto gi Dr. Oburu Odinga. Koro chik Luo ne dwaro ni ka report osebiro kamano to nitie gima nokotimore. Nikech ka report nosebiro to Mama Ida kane wini man nyathine monyuolo mane nigi baba ok ose confirm ni jaduong' onindo, to Mama Ida ne wuok to dhi dala Bondo. Kose dhi dala Bondo kuno to golo ywak mar jaode en wuon, moyaw dhot ma ji ywagi manyiekege gi yuoche konye ywak e dala kanyo kabisa. To ma notimore e yo ma ok ber, nikech wayudo ni kane tho babu biro to ne waneno mana ka Dr. Oburu Oginga ma en owadgi jakom ema nodhi moyaw dala baba ma kendo golo ywak kucho ma ji oywak ka mama to dong' ka. Second to that, tok kamano nosetimore to koro ogiko okang' ma koro dhi om baba oko. Ing'e ni report kokel ni jaduong' onindo to chiege pod ngima pok otho. En jukumu mar jodongo nyaka kaw thuolo mondo jaode mangimano ema ni bedo ng'at mokwongo mani ikaw titere piny India. Kendo en manodhi kucho mo identify adier ni baba to koro tho. Kae to kor ka jomamoko entourage mag sirikal kata mag chama mag ODM mane dhi kode ne dhi mana gi Mama Ida Odinga. To ne ok dhi ni gin gidhi kendgi, mama odong' ka to nyathi manoko kucho gi baba, kato nyathi ma koro kelo baba Kenya ka. Mano nokodhi maber kaka chik Luo. Kendo ni idwaro ni ka mama ne osedhi India mokelo baba ka, kendo en manotero baba nyaka Bondo marwake e pacho. Kendo sechego kanorwak baba Bondo, koro yuoche gi nyiekegi kawe to ywak kode e pacho
kaka chik luo dwaro. Koro mano an kaka Muga Kamata to aneno ni golo ywak mar baba noko tim according to Luo traditions gi culture ma joluo. Okay. Kiche ng'ama golo ywak dichuo kotho en chiege ok nyathine kata owadgi. Okay. Thank you. Yes, Daktari, Dr. Maka